Pur ma ok ti kod yedhe machalo kamago. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Komiti mar ji 15 dhi chako twak e midhiero mokwako wach lowo mar puodho Mang'ati maromo eka 16,000 e gwenge mag Maela, Naivasha, ka bende koro gidhi rango weche motenore kod puodho makamano. Kopne tudruok kod apisa mag sirikal osingo mar keto sinani e bero midhierono mosebedo kuom higni 40 mosekalo kendo nyayo pogruok buora kata obedo ni doho mar kwayo yande osedonjore e wachne higa mar 2004 kendo ng'ado ni maromo eka 12,000 nowinjore opog ne dhoudi moko ariyo. Jaod bura ma Naivasha Jane Kihara lero ni nyaka sani apudno osebago romo kod jatend migawo mar weche lo Zachary Njeru konyiso geno mare ewi chenrono kata obedo ni jodak mopogore opogore to nyiso kiawa margi. Groups hawakuwa wanaonana macho kwa macho, wako na shida, ndio tukawaita ama nikawaita tukiwa na DCC wote, kikundi yote. Ilikuwa vita hata kuwashikanisha, lakini tuliweza kuwashikanisha, tukawaambia juu mnaongea mambo ya shamba moja inaitwa Ng'ati na tunataka suluhisho, lazima mshikane. Hii kikundi lete mwakilishi wako, hii kikundi, hii kikundi. Tukawa na hiyo kamati ya watu 15. Kuna wale wanaongea mambo ya boundary, hii boundary ya counties, kuna wale kuna shamba imegawa, title imetoka, wanasema hawataki hiyo title. Kuna mtu alipewa title na akajenga na hawataki hiyo, anasema ifurushwe. So nikaona lazima tuende ofisi, ndio tukaketi na PS na officials wake, director wa survey na nani, ndio aelezwe what is possible. Ile kitu hatutaki ni survey ya private. Jikija na survey ya serikali na nyinyi tuwaambie watafute wenu wa confirm hiyo mipaka iko shida, waka confirm hakuna shida. Ama Olelidi ulisema namna gani? So siku tukisema itakuwa hatutawaita baraza pale. Hiyo si ni kazi ya serikali kuconfirm mpaka. Kwani wewe ni surveyor utakuwa unataka kuconfirm nini? Sisi tutakuja tu confirm na tutaita viongozi wawili watatu wa kuona kile kitu tunafanya. Pendekezo yetu ni hiyo shamba ipasuliwe, hii ya B kuanzia Mara kwa mlima na Ngonyomu yote iingie